live chenro mari mar Rameny County chieng makawuono ni irwago mbaka e weche geko mamulo county mari molo chutho iwacho pachi maonge luoro kama kani wacho diri maduk to nikech wan wapenjo jotelo penjo geko maja piny geto mondo mwa penji katibo chopo higni mare mar 10 nyaka ne kale piny mar Kenya kairi wantiere kar kanye bende no chiwo thuolo ne Roma kende mar kao paro mar japiny mane momiyo kawuono ni e tielo mokwongo e Rameny County Mheshimiwa Vincent Jagongo to ngisa ni Haron nyatumed ni chopa nikech mano ere nying mare juogo wago mbaka weche geko ma katiba higni 10 kaachiel to kod gi kao paro mar japiny e Maseno masani idwaro mondo mi obed kaka town Maseno town machiegni Mheshimiwa inade iriyo nade kata nade kendo wachi ni happy new year nikech ma tielo mokwongo ma ibire chenro naniri kusukuru igosa dia igosa dia nyamba friend happy new year ero kaono Mheshimiwa ngato buro penjo ni to 2010 nyaka chop saniri wa nyono igni maroma par wantiere kar kanye weche giki ma katiba weche mau kaka an MCA member mar county assembly wan kar kanye jaduong ana wachi ni igni mosebedo go nyaka ne kal katiba ma 2010 wasego ndam maduong kaka Kenya kendo kaka Kisumu wang'eyo ni katiba no nokelo gimiro devolution ema wantigo sani devolution osemiyo development mang'eny mane seche moko timo gi national government osudgi e county osudgi e gwenge osudgi e wards osudgi e villages to kaka Kisumu county tata na wachi ni wasedhi mamalo matin nikech samo weni wan wayuayo development kata dongruok oyuayo piny nyaka village level mane omiyo sane wan gi ni villages ma 35 wards ma wan go e Kisumu county wan gi 70 villages ma wantiego mondo mi oywa development owuogi ward level the village level Mheshimiwa kopogore koda gi golo dongruok malo mondo mi chope ward level nitiere ga seche minyalo wachi ni gimoro otim kata en andiko kata onego bedo kamano to reality e piny tibe nitiere tam moro ma joma sani tiyo godo ni vitu ni different kwa ground en adiri ni gigo sechopo piny cause in terms of andiko ema gichopo piny to pogi chopo ndalo mane kalo katiba 2010 yes antie gik mane wachi ni katiba ni ok en 100% ti percentage mane golo oko matin to wachi ma mantie ni kokal to nyalo konyo jopiny kobedo implemented fully tata na wachi ni ok anyalo wacho ni katiba osebedo implemented fully kaka nonego bedo implemented cha at least but malo mamalo osebedo implemented osechopo piny kone but isie mapok ochopo piny kone mak mana no wagombo ni mondo mi kiko gik mano gikeno andamane mi apani wach BBI donje iye kanyo mondo mi percentage mano olos cha mondo los mondo mi ochope wang nikech gisani kata mwandu mag piny ma Kenya kati ma Kenya madonjo e counties en 15% kende to dwago mondo mi odonj mang'eny mondo ka development go chop mwalo kone mang'eny nikech modong national government pod ni malo an modong malo no bende ok winje ko chop kuma malongo but 15% cha wanyalo nene but wacho pod tin ogo mondo mi moko medical ochop kon implementation of course be 100% kata from the national government itime lakini wafili kuonde mamoko poko time yo malongo ang'eyo ni tie arms ma government tie parliament tie judiciary but iloka implementation ma katiba no oko time kako ne ubeni but osetime percentage matin mwazayudo wacho ni is okay Sitimuacho ni percentage matin ma oseno wacho ni is okay ang'eyo ni katiba gima kwacha kuno wuoyi to anya nango do chieng te mondo mi wakenge matino tendo kama ibete kaka ng'at matwake county assembly bende katiba osemi thuolo mar wacho pachi minyalo wacho ni in terms of representation osedhi malo molo kama ne wantiere ndalo moyuoro dongo anyalo wacho ni mano setim nikech kaka legislature watimo legislation chika mabe waloso mwakalo ano katiba osemia teko mondo mi ka wach moni kima chando joga machung' ne gi e wod kucho nyalo kelo tawacho wanyigi nyalo miyo chiwo petition ka nyalo chiwo proposal to wajno wadwa ni mondo gino tim kama aka Kisumu county abela nyalo dhi kode e bunge wakale cha to wayale to wakale to bedo chik mar Kisumu county apani mano thuolo mosemewa machielo ochako miyo wakendo gino ne oversight wanyalo no gik moko beyo bed budget bed ango to wasiemo ni ma gima to kone kalongo wanyalo samon governor gi CC's offices mage
mondo e assembly magi bi mwat dadho gi mwa penji ni magi ma obedo kama wanene kama kaka na assembly mamoko tim samot moko watimo to iyudo ka obedo implemented kaka wawacho gi assembly omiya fili mano semiyo wa thuolo mondo mi represent jowa e yo malong'o e county assembly. Ara ni mondo wago mbaka wachi nero mar town masani koro biro Maseno tor mar Twagniri kata kamano kapok wadhi kanyo ng'ato biro penjo ni to igni apar katiba osebeti in terms of joluo mano keda ahinya mondo mi katiba bedi onyalo paro joma nomaki joma samoro tho kane e line mar mondo mi oyud katiba niri bende wasenwang'o the struggle mar jaluo gi an tapani pok wachopo kuma ne wachope ke jaluo nokedo ne katiba ni kendo gik mang'eny pok wachopo kuma ne wachope but nitie percentage ma wuoyo matin cha nikech sani ok wadhi go chongwa piny ne ng'ato kata ne president mondo mi wayud gima tin mwanyalo kelo luo late kono nitie pesa moketi madhi e counties gi manyalo konyo wanya timo go development magwa kiwan as counties mag luo but chon cha ne nyaka idhi chieng' machiegni gi president eka ikwa kony eka kony bi koni omiyo mano waseka twa but pok wachope kiwango monego bed ni wachope kaka jomokedo ne wache ma katiba ma Kenya. Iparo ni in achiel kuom jotelo ma ogoyo joluo piny ka pok wachopo kama ne remo nochwer mondo mi wachope chande. Do you take the blame? No, awacho ni katiba ni ni spirit. Yes. Spirit ya agi malo. Yes. Ni spirit ma katiba. Yes. Implementation ng'ango gi mago nyalo wuok piny kae. But mi bedo gi power kata power malo office of the president gi team mamalo no te mondo mi wabed ni wanyalo time gi kone nyaka wabed gi chuny ni wadwaro mondo katiba ni otim oking'e ni machio ng'e ni jaluo nokelo moingo kabila moro gi luor makende to sebiro katiba nitiere to mheshimiwa jagongo gi joma moko nitiere telo to pok oneko lemo chando biro piny. Do you think ni un leaders makalu ugo piny? Pok fail nikech 15% madonjo watiyo gi kanyo modong 75 cha 85 cha masa moko nyali wuoye nikech teko mamalo kuchoko 15 usetiyo go maber 15 makando opano wasetiyo go maber around 15 mabiro piny kae ni wasetiyo go maber kendo kae ni wa fail kaka jotelo weko manitiere malo kae to nikech momiwa lwetwa to wasetiyo go kata kamano gima nitiere malo e wi yien to kwang'eyo kaka otiyo penjo maduong' ginyalo chwalo lwetgi malo mondo mi gidhi e wi yien bende giyude koso gin jok mabiro rite mana mwalo kae kama mheshimiwa jagongo biro rite e northwest Kisumu ward koso ginyalo kedo ne mondo mi loke molo chutho mago kod moko mathoth obiro go mane mpaka chieng' machielo kiyiena to wameny kod weche gi mag Maseno town ber mare kachiel kod gi moko mathoth. Bottom line mheshimiwa Maseno onego bed ni bedo town koso en gima paro ma in iwuone miparo ni oyo ma irudo kaka achiel kuom legacy maga achiel kuom king'iyo manifesto mar party manachungo ni ODM chake ikawo manifesto ma governor wa Professor Peter Nyang'o ikawo manifesto na kaka jachung' mabe nomanyo mbolo keto gi together ino ka donjo gi Maseno town nikech lek mane wan go matut en ni what evolve mwandu mag county to what evolve mwandu mag county to wayaw gwenge ma pod nyocha pok oyaw kono bene yaw Maseno sebedo in existence anyuola yudo ka Maseno nitie. It was the largest Maseno division when town mano chako e chon kabisa to development madhi mbele Maseno onge nikech kama mwandu donjo county ma Kisumu tipoge e ward ka ward samo poge ward ka ward kaido ka samo pesa mokel tin mok nyati mo development kata mo nyalo chungo town ma town be nigi en gima in town and mane momiyo Maseno ti pesa mawuok Maseno madonjo county ka as revenue nikech wanti gi Maseno University wanti pesa mawene chokre piny kacha beniti mang'eny makele county ka mano was my leg ni kaponono ni watima wayudo team monya tiyo kanyakla wayudo governor monya tiyo kanyakla wayudo manifesto mabe monya tiyo kanyakla to mondo mi wadong towns magwa gi Maseno achiel kuom town mogo mondo mi odongo dhi malo and mane momiyo leg ma Maseno bedo town no en leg manie wang'e kendo adona wach ka ni ne wase keto pesa ne wase puodho pesa matin nyachago towns gi wan gi towns abich monego bed ni chak but Maseno being one of them en muduong' moingo town ma idwa chak gi tete and mane momiyo wafili Maseno koyaw to dhi open one space mang'eny mag timo ohala lakini inyalo kwanonwa ni adek modong' gin magi mondo mi ng'ato samoro mane ni mondo mi oyudo awantie gi Kombewa ma bende onego bed ni yaw Mohoni be nitie onego bed ni yaw
katito be nitie Yes. onego bed ni yaw Asto gi Maseno. to gi Maseno. Moko gin oseyaw koso koro kibo yaw gi bende? Ibo yaw gi bang' koseyaw Maseno. Maseno maduong' e igi. Yes, Koro yes. Maseno koseyaw, Yes. mogo bibo yaw bang'e. Mheshimiwa, ang'o wuon ma omiyo udwaro mondo mi iyaw kuonde gi kobedi kaka towns mawa? Dibeni ugeto mondo mi osuru nwang' mathoth ahinya koso nitiere gimoro mochuno ma uneno ni kokete ngadhuno ero to nyalo kata mana biro benefit japiny? Maseno koyaw, achiel kuom gik ma wadhi benefit Kisumu as a county en ni weche mag revenue, pesa michoko dhi malo nikech being in town. Yes. Then odhi bedo expanded as a town nikech odhi cover the whole of northwest Kisumu ward as a town. Odhi expand to odhi bedo maduong' to pesa minyalo chok be dhi malo. Two, kaka jogweng' mawuok e northwest ward, Yes. wadhi benefit nikech wadhi yudo opportunity mag tije nikech sama town biro gi chances mag tije. Nyaka dhi ndiki nikech wadhi bedo gi 10 departments mag town onego bed town bedo go. Wadhi bedo gi water department, health departments gi tete mantie city kaka mantie city kama mantie town be bede town kuch. Sama mano bet kamano job opportunities ne job dhi betie. Apart from jo northwest kata joma moko be job opportunities dhi betie minyalo ndik go jowa tich kode gi koni. Two, in terms of development, wadhi bedo gi wang'ayo maber nikech wan e town. Moko nyaka go lam nikech wadonjo e town. Nyaka wabed gi pi, nyaka ket pi e town. Sewer system nyaka ket malong'o. Koro gigi dhi benefit jogweng' as a whole. Wan go opportunity mar timo ohala bende. Town kosewuok nyaka watim ohala. Yes. Chich ni idhi los malong'o mondo mi watim ohala wayud pesa moro matin. So in terms of gima dhi konyo jogweng' ni ng'eny kabisa. Kendo gima dhi konyo county be nitie nikech gidhi choko pesa ma ginyalo timo development mamoko. Again, what is stand a chance? Kech wanyalo attract donor funding. Ing'edo pesa ma oko manyalo konyo wa develop town bed. Nikech sani kwa yudo Kisumu kwa yudo pesa ma oko ma develop Kisumu city. Ko macha wanyalo kwayo pesa wayudo pesa ma oko manyalo develop Maseno town. And wang'eyo ni Maseno town dhi bedo a good economic town ma dhi konyo in terms of business and also in terms of tourism. Ing'eyo ni Maseno kacha mantie Equator. Mong'eyo dhi bedo gi town miluongo ni Equator town. Nikech kacha mantie Equator. Wanyalo yudo go a lot of tourism joma dwa neno gik madhi mbele Maseno. E seche marito mondo mi director mar onyisa daka madongo ne tieko telo mokwongo nieri. Ng'ato biro penjo Mheshimiwa ni to kuonde mok gin town, gin gibo bedo ka gin chien e dongruok mok nyal betie sani mane Maseno ken town eri onge dongruok madhi mwalo kacha chande. E telo mar Peter Nyang'nyong'o. Nitie dongruok madhi mbele but tin. Owacho mano wadwa medo atamalo madongo kodhi malo matin. Mano kaka nyocha time chon. Nikech sani ko en town, nitie other things ma town yudo. Mana kaka Kisumu be chon kane pok obedo city, tigi mano ko nyalo yudo sani en city. Ko onyalo yudo more development in terms of a city than kaka ne nitie chon. Mheshimiwa, ma en gima itimo odiochieng' achiel koso en gima dhi kawo thuolo marach mondo mitime? Hold that thought. Nyiriri machuok kende live e chenro mari mar Rameny County. Mheshimiwa Vincent Jagongo Chopa nying nero mar juogo nyisa ni Haron ene motayo gweng' nero mar North West Kisumu kaeri weche gi mag devolution igni maro mapar nyaka ne kete tim dongruok madhi e koro gweng' tamala par kod abich chande mondo mi ochop ne jo Maseno e yo makare, mondo mi ochop ne jo North West Kisumu e yo makare, nyaka bedi ni kanyo dhi ting' malo mondo mi obed town. Idhi timo odiochieng' achiel kende en gima dhi kawo thuolo mar ndalo mang'eny moloyo chutho penjo maduong' ahinya. Idhi time nare departments mwacho gi eki gidhi kawo thuolo marom nade to gidhi bet kar kanye live. Mheshimiwa Vincent Jagongo Chopa telo mare mokwongo e chenro mari migeno gi lala Rameny County kamwa penjo jotelo penjo motamo jomoko penjo. Mheshimiwa, samwa kawo break aweyo ka penjo ni to en gima idhi timo odiochieng' achiel koso en gima nitiere kaka ukenge mobiro dhi malach? Antiere upoge setting up of a town ok nyal timo odiochieng' achiel. Yes. Itime mos mos. Mangiso ni a town nitiere structure ne. Yes. Wadhi bedo gi gima ni committee kata board mata town. Wadhi bedo gi ng'at miluongo ni town administrator. Jogi te nyaka land magi apply tich magi tich mondo gidhi giti. But kapok watimo mano, nitie secondment minyalo timo. Yiene gavana gi committee CC member mochung' ne weche mag urban development mondo second jomoko madhi chako tayo town. Omiyo wadhi yudo joma tin machako tayo town
kapo town los gidana moro dana moro winyo second ni to paro man second mar namba achiel gi namba 2 chan jomidhi gwel yor ko jol yor ko jol madhi konyo wa chako tayo town machiel kuom gi waluonge ni town administrator en ng'ama dhi timo gik moko te ang'o mitimo e town kanyo dhi chalo ka jatend town kiyawo town wadhi bedo gi offices mwadhi chako tiyo godo ma wase identify site mwadhi keto offices wa men Maseno ATC mondo mi wachago nikech pok wayudo omenda mwanyalo loso go offices mag joma wadhi tiyo gi wadhi yudo office mwadhi tiyo go ni Maseno ATC waketo offices kanyo for the time being kapod wamanyo pesa migoge los go offices madongo ma jowa nyalo tiyo godo e sama wan kacha wadhi yudo jomwa ka department ma chung' ne weche mag health wadhi kawo jo health dhi bedo kanyo dhi konyo wa tich ken water wakawo water officers mag sub county dhi konyo wa tich kanyo ken physical planning the same mondo mi wayud kama wachako go tich okay kama ami thuolo mondo imed lero mano kanyira kawo yo mara mokwongo nyinga Aaron Otieno. Achiel kuom twak gi kuma iparo godo ker machon mar piny Afrika ma milambo Nelson Mandela en twak manowacho ni mwandu go eko mag japiny onego bed lwedo mar japiny. Telo maber en telo ma ineno ka ochopo kendo loko ngima mar japiny. Telo mar Vincent Jagongo Chopa MCA mar North West Kisumu en telo ma inyalo go mbaka kose en telo ma japiny wuon neno gige koma otimo. Sani itero Maseno mondo mibedi kaka town ber mare ka achiel koda gi moko mathoth kaka idhi time to kod bedo machiegni gi mwandu madhi dhi mar japiny. Ok wanyal manyo ng'at machielo mondo milernwa go to mana MCA ma orito gweng'no ero live e Rameny County, Mheshimiwa Vincent Jagongo Chopa. Mheshimiwa aweyo kama ne wapenji gono wasepenji ni tendi gima matimore nyadichiel owuon koso krimna nyadichiel to ng'ato bende nyalo gombo ng'eyo ni to maeri en gima obiro e nying mane nyinge ni ng'ato wacho ga ni biro chunge e msingi mare ka ji doke yiero kendo obiro e nying mane jaduong'. Kana wacho ni Maseno town yes ndalo mane governor Nyong'o campaign to no wacho ni odwano bed gi satellite towns within Kisumu County and one of the names manokwongo feature kanyo ne Maseno town and we supported and yeyo ni kane watimo campaign to wambe no wakwayo gik moko kech yudo ka jopiny osebedo ka ywak kendo Maseno town en kama nyaka nene gima dhi mbele onge ohala ok tim to wang'eny gi population nyithi school nitie ka so ywak go kano get together wano ni mondo mi wasil governor kata mi governor support mondo mi lake ni odonje wang and last year 2019 March mane governor to the CEC concerned the CEC for urban development yes lands physical planning and urban development neginano ni mondo mi gazette Maseno mondo bed achiel kuom gazetted towns notime March 2019 then bang gazettement no qualify mondo mi obed town ke chike king'iyo article 184 of the 2010 constitution wacho ni mondo mi town obed town ti gik manyaka lo manyaka ket in place achiel kuom gi en timo gazettement no machielo kuom gi en population makanyo be en 10,000 plus mondo mi qualify to be town kamago te no qualify machielo kendo ng'iyo ni is there any plan mantie the structure plan ma Maseno town mano no timo bed in place so mago kano seng'imo se qualify ko was kuma agenda ni kanyakla mondo mi gino donje wang and mano miyo unhappy nikech otime kendo donje wang sama MCA mama Maseno main gima ine michako koso no chaka gi telo mane machien no ko chaka gi telo machien o chaka gi samwa donje telo ne governor donjo telo tabenda donje telo emo chake wach mama Maseno tiri penyo wabiro bedo matek duoka ahinya ni to
kuonde mamoko bende mondo mibed town iwacho wach nero mar gik moko nong'i mondo ng'ini qualify koso ko qualify mondo mi kamoro bed town inyalo puonjo jowa king'iyo kamera ni tir en ang'o manyaka tim mondo mi town obedie nyaka bed ni nitie land for expansion manyiso ni town inyalo yawe nyaka bed kama madiny modire ma ok nyal yar bepene nyaka bed kuma inyalo yawe ki town en gima dongo ko nyaka bed ni nitie land for expansion mar town again nyaka bed ni population mar more than 10 polo kum ngadi ma that land nyaka bed mar sirikal koso nyalo bedo mar nyapiny minyalo nyiewo kata mar japiny nyiewo so land nitie for expansion kata bed land ma individual nyalo nyiewo mondo bed part of town amachielo nyaka bed ni nitie population nitie dhano ng'eny machopo 10,000 katin onyalo bedo more than 10 kata bed chopo 10,000 katin mago nitie mwalo Maseno gacha Northwest Ward Maseno nitie more than wantie gi around 31,000. Okay. Ok ning'iyo population maji. The entire ward. According to the census. Ok ning'iyo Maseno town and the entire ward. Yes. Maseno town and the entire Northwest Ward and Maseno town te. Okay. Ko nitie CBD. Mana kaka town ka be duong to nitie Bunga kocha nitie Nyalenda nitie Kanye mane kaka en. Omiyo Maseno town be en the entire ward in Maseno town. But for the CBD at the center of Maseno but the entire ward in Maseno town. It wanting public lands kuno mono what team expansion magik moko. Yes. Yeah. It Maseno town donjo gik mang'eny. Town donjo go hospital. Yes. Town donjo gi weche mag wang'ayo. Town donjo gi weche mag kuma inyalo nyithindo nyalo tuge nyaka bedie kuma kane weche mag waste management nyaka bedie town ka town donjo gik mang'eny ma nyaka space bed minyalo time gi yete and mane omiyo ko Maseno ne qualify kaka town kama seche ma useketo makoro biro launch wacho ni launch chieng' tich ang'wen jumani ma achako ni donge ok abi bedo specific chieng' launch but wanyalo launch chieng' tich ang'wen kata ko bedo postpone to launch bedo launch machiegni udhi launch machiegni ng'ato biro penjo ni seche ma osetim ne launching nieri en gima ne usekalo mwachne e budget mano kalo chien ma departments gi gik minyalo chak tim immediately koso ne osechak timo gi ma sama launching biro to tich osemana chakore dhi mbele span mare chako nitie pesa mano osekalo budget chako town mono watenga mondo mi chako town mondo mi town kata no pesa manyalo chake godo Maseno is one of them omiyo en gima kose bedo launch ni pa kicho chaka tich nitie a few things with the team Maseno town some the only bedo launch ni one of the team ni was the set up office ono nyaka be ni place kichako ti machielo in the team street lighting nego beni go town stima liel kuonde te e CBD ma town omiyo mano nitie in place with the team immediately kose bedo launched wantie gi loso wang'ayo matindo tindo madonjo e town mawuok e town kama magi the loso mapiyo mag mani seche moko nyalo go gi lam gi sani but in future ibo go gi lam but sani nyalo los galosa matin kaka nyalo los mondo bed ni gin gik minyalo ti godo e day to day life ma Maseno mano nitie kanyo be the team wadhi timo abolition block ma town wabed gi choo ma nyalo tiyo go ang'o bath and all that e town kanyo nyalo bed ni ma oket ma county nyalo tiyo public toilet mondo mi wabed ni wantie go e town kanyo maga few things we team immediately sasa yawe ni papto gigo ichako timo mondo mi odhi go town then the next financial year kuwang'yo to ang'o kendo madwa chakwa timo mo expand go town now we need to open up market watimango hospital chabiniti in place as we speak in hospital manti Maseno level 3 hospital Maseno but again with the opening of the town what they expand the bedo hospital maduong' manyalo konyo me magi ni in place with the team the moment mose bedo launch ni pap ki chaka de mbele kama idoso wach mar investments okang'eyo kaka mai ridhi bero kata dhi ting'o malo nikech nitiere luoro ma seche moko osegabedo chien kineno ka kamoro jok demro kete mwanda ahinya samo nitiere luoro moro ma gin godo upango mar kedo gi mai nadi mondo mi uneni bank use launche to koro investors nyalo biro bedo kanitiere what you open up Maseno for investors if you believe ni there's enough land kata be individual lands but nyalo ngato nyalo nyiewo mane kata sandi kata kapok obedo town last nitie mag individual mabeji ni go nitie mag county e kai gimodhi timo mokwongo wadhi thuolo mondo mi kata ka gin banks kata gin ang'o joma dwani mondo invest in Maseno waket atmosphere environment ma nyalo invest ku Maseno wang'eyo ni Maseno ni nyaka gi police station so in terms of security
wanyalo yudo mayot mayot nikech wantie gi adjacent police post mantie Maseno manyalo konyowa chiwo weche mag security mondo mi investors bi Maseno mang'eny weche ma kamano wadhi ng'iyo. Town en nying moshimiwa. Kopogore koda gi nying makoro Maseno dhiro manyien mar town. Ang'o makoro dhi pogore madhi attract jaketo mwandu ahinya machien ka eri ok nyal attract? One, gima dhi attract jaketo mwandu ka nikech one what be government offices obedo opened up what be government offices and activities ma government offices obedo dhi mbele. Mangiso ni transaction gik mitimo bedo mang'eny odhi bedo more active nikech gik midhi tim dhi bedo mang'eny Maseno ka. Johala mang'eny dhi bedo ni mondo oket ohala Maseno ka. Mane madhi attract investors awadhi akel duka na kacha aket kacha akel bank na aket kacha mondo mi activities madhi mang'eny gi mondo ambe wayud kony kwa kacha mondo mi ng'ato wuok Maseno chak biro yudo services e Kisumu ka. There are few things midhi tim kanyo go. The government offices, business madhi employment opportunities madhi bedo kanyo gi madhi dhi mbele dhi miyo investors nuang'o thuolo mondo mi koni wadwa timo ohala Maseno town nikech magi mantie in place. Mheshimiwa, ayiera kodi ni nitie offices madhi biro mago chane onge kande maseche moko nitiere gik ma kidire kidwa invest to nyaka ibed gi sirikal machiegni kodi. To wang'e ni police station osegabedo Maseno mane en achiel kuom gima investors nyiewo ganya security mar kanyo ero to gi ka community ma kanyo relate. To achiel kuom ohelni mosetem Maseno bende ok waneno kodhi maber ahinya. Inyalo ng'eyo ni bende supermarket mane ne dhi maber ahinya Maseno sana sana Gedo Center kanyo ok dhi makare. Weche giki mag pur osebedo ka temo ok dwa endere, weche mag skul osebedo ka temo ok dwa endere, lakini sectors mamoko mag biashara kendo weche mag loso kombe bende dhi maber koru kona ahinya, lakini mamoko gi gima osebedo ka inyo Maseno en the university factor. Yes. And most of your hala matimo Maseno timo biashara Maseno nikech gin gi course ni nyithi school kata nyithi university ema dhi nyiepo kanyo. Seche ma nyithindo onge school ji feel ko joma nyiepo the target client and nyithindo gigi. But we want to go beyond that. Ok odwa ng'eyo nyithi school kende. Odwa ni mondo Maseno bed vibrant kata sama nyithi school onge to hala pod dhi mbele. And mano en opening of gik mawuogi. Sama isekelo security keto infrastructure maber, street light, everything nitie, yo iloso chocho los maber e town bo miyo ji gombo timo ohala Maseno. Wadhi open up space mag ohala mang'eny Maseno. Market achiel kuom gi. As we speak, one market mok nyala complete mang'eny. To kwa open mobedo gi market days. Moko ko ni Maseno di chieng market Maseno dhi yudo ka en market day makany. Market kelo ji mang'eny makelo mwandu gi kanyo mondo giusi to gichak gidoke. Market gi kanyo. Achiel kuom gige ko mwadhi timo aron en ni wadhi yaro mondo miki kobed mane gi chiro kamuneno nero kata kamano Maseno town nigi na madhi mako wuodu te mangima masani eri offices gi ko mag serikal dhi bedo machiegni kod japiny kendo dwaro mar japiny idhi ter malo kachielo kod gi thuolo pogoro opportunities gi dobogo nikech joketo mwandu bende dhi biro e ward ni eri mar Kisumu mar North West Kisumu. Mheshimiwa, ageno ni ok en mana Maseno town kende minyalo gogoro debe. Ang'o ma nitiere mesa mari sani ma itimo gik moko ang'wen ma samoro dino kaka legacy mari ka chieng' moro iwuok e office ni eri kata kichaki dog manyo kendo telo mariyo ka jopiny biro miyi. Achiel kuma dhi mbele e North West Ward masani monyalo wuoye ma pok obedo ga nyaka ne Kenya Youth Independence en wach mag theater. Medical theater pok obedo go e North West Ward kanyo. To sani wagedo iloso medical theater Chula Imbo Hospital. Madhi konyowa issues machandowa bed mene bed accidents and all that. Kendo dhi konyowa in a big way. Two, I've opened up the world in terms of yaw wangayo. Mano dino ema nok nyal tigo mondo mi wayud kaka movement magwa within the world. Inyalo kwano nderni geko? Ging'eny kabisa. Inyalo kwano mo? Anyalo kwano ge. Okay, it's fine. Mara dek? Machielo kendo weche mag hospital bende apart from the main hospital man go Chula Imbo, we open up some hospital one health center gi dispensary manyien mane pok oyaw. Achiel kuom gi being Maseno level 3 hospital magedo ne dhi mbele sani ma en hospital manyien mochako sani. Machielo en Dago Kotiende health center bende ne onge masane dhi mbele gedo dhi mbele mang'eni kotieke to dhi konyo isn't the number of jotuo madhi Chula Imbo mano wayawo go network. Weche mag ohala be waseyawo as we speak. Waloso lela market wadano bed market manyalo feed Maseno yaye maduong' kendo konyo e weche mag ohala manyalo konyo jowa kone gi kocha. Gimoro ma samoro ka piny tigombo wacho ne jopiny king'iyo kamera ni tir
Gima nyalo gombo jo Northwest Kisumu ward and in terms of development we are doing fine. What mbele gi tije mag gedo mag ward mondo ward wadhi mbele. Matut ma anyalo be gombo wacho ne jowa ma winjowa gi sani ni wa support development ma Maseno town. Chako town en gima achiel to mondo mitano odhi mbele is another thing. Wa support ma mondo mi odhi mbele. Weche mag pi wantie gi Shivan water project, a big water project mokawo pesa mang'eny mar county. Wa believe ni pi no konyo ji sani. Odong' na mondo mi wako gavana mondo mi odhi yawnwa go officially, but sani just chako tiyo kode. Everybody serve almost a quarter of the ward e weche mag pi makonyowa e ward 2022 idok dala kosidok chung kendo? Aduogo chung nikech tich masetiyo. Kauna fwenyo gimi ni dhiro budget ma Kisumu matek ahinya. Kara nodhi kelo ni town mwalo. Nyaka ni town donji wasa pod budget no dhi konyowa. Dhitire ywak e Kisumu kairi. Yes or no? Ni Kisumu Europe concentration nitie dier town kairi koso nyaka gwengewa kumia Maseno, ngama ni Sembe, ngama ni gwenge mag Nyakach, ngama ni Moroni, bende winjo ka chalo Europe adiri. So concentration there yes or no? Development here nyaka gwengewa. Ma nyaka gwengo bende chalo Europe. Ok chalo Europe, but in terms of atwa mose kaw. Yes. Yeno kanya bila 100%. Yes. But atwa mose kaw nyalo wacho ni one at 60% gwengewa madama. Meaning ni no ni gwange tok chalo Europe donge. Chalo nikech osetim percentage moro malo. Okay, koro gwengewa ma Kisumu county mangima kata Nyakach mwalo gibende gin Europe. Kamano, development osedhi malo. Mane matera penjo mogik mar Maseno town midhi keti. Odhi mana bere chuny town ka eri koso nyaka linge mar japinye kor gweng budhi loko chalo Europe. Mane momiyo wacho ni Maseno town in the whole ward and the entire ward. Somewhat went infrastructure nyaka ward mangima. Achope giko mar chenro ni eri janeno malulu TV chako dogi tudre kod chieng machielo kendo kwago mbaka e Rameny County nikech ka eri kende penjo jotelo penjo motamo jomoko penjo ok ni wantiere kod ji simu kata wach moro kata kamano wapenjo gi loyi in japiny ni miya bete kom ni eri kaka wuok John nyinga en Haron Otinero kamana nyane ji temo mi chenro bedo kare kamera man mara Dan kachielo kodak gi Zeru kamera producer mo mi chenro chopo kar kae kamano mashimiwa mimi ni kar kae jogo dagi no konya moto lakini wanyalo goto kamano